Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Yes, kamar mana itu jenis nomor Color TV. Yang media mana nomor berkin mobil cakap ada jenis ni mana nomor cal mar PW. Di sini lima kawono mar waktu hentai kapar koda biche mar bini ni mara ucil juga nari operasi koda kakapile. Ini makanya Doni Fred maya kakabende habirong ngisi magomati more PW mupuguro koda kocha. Mano ku woke korbunge kaindi parnesa ni ndi tuwe kumagwal kap binyime tuwe kumabende mau koi tugo chunyo okinyi kato ti chunyo tieno kanyo endo kabende tie mabende chakware chon katugo moko mabende goche club nero mar Manchester United Amad Diallo mabende no lumpira makama indi reka mugik mar tugo no endo mabende no tugi ikanyo endo kata kama no endo mago mana moko mabende dhinyime kone koda kocha kutuni tugo kuma World Cup nyalo ngisa mbui maro mana mar Facebook Color TV live kata YouTube kanyo endo at Color TV kata mana X marwa at Color TV kanyo endo tim mane mipako to team mari mi paket kuge ko World Cup ineno ka dinade gitugo nyaka nje tuge chakre we team ne se tugo kanyo endo nyalo ngisa kanya da chelka chele mbui maro man mar Facebook kanyo endo nyalo ngisa kanya da chelka chele mbui maro man mar Facebook kanyo endo Color TV live ngiswani to ineno ne team mari ochako tugo nade kosobe team mari ose tugo bende nyalo gelo na kanye to team mane mipako etugi ekima World Cup mabede ni nyime jani no mar Color TV pane World Cup kama endi en World Cup no bende nigi historia marariya pinyo no mano mar Kurukao ne obire World Cup kendo ne giloyo gol margi mokwongo tuke mar World Cup wacho ni mae piny matin mogik bo piny mangima kanyo endo piny mabende wacho ni nigi Uganda ma kwan gi romo 250 kende tim kama endi inyalo paro ni no bire World Cup for the first time magedo nyitugi gike mag World Cup kendo gido dogo nigi mokwongo kata kamano endo the German machine ne orwako kanyo endo yonero makare bang' kane rodho gi gonde maromo 7 kuma chiele tukigo iko mag World Cup kanyo endo kata kamano landi kaka joloch kendo ne okawo kombe ni endi kendo Tusker koro ni to biro telo ne Kenya tukigo iko mag CAF Confederation Cup nyalo paro ka season mokalo ni endi team no mar Nairobi United emanche otelo ne Kenya tugo iko mag CAF Confederation kano nche gichope group stages kata kamano endo ne ogol gi maonge tugo moro amora mane giloyo kanyo endo kabende koma chielo team no mar Bandari FC mabende wuok ka dhowath nam chumbi ne orodho team no ero mano mar weg bengi mar KCB gonde 2 kuom lingthi mano tugo no ero mar laro thuolo no ero mano mar 3 kod 4 kabende koro Bandari notieko kaka namba 3 tugo gi ekimago mag FKF Cup kendo koro noe giloyo mende mano kanyendo milioni 1.5 anaiweka kwenye line kipa anacheza piga save kipa anacheza anageleka Kumbarga Darius Msaga Nyambo Msaga cross yake Msaga akajipika mpira kiumaridadi Onru Juma anaweka kwenye kamba 1-0 Bandari wanaongoza. Cross ilikuja safi sana ikampata peke yake akamwa leo sikosi kwa mara ya kwanza KCB kwenye michuano ya Mozart Bet Cup wanatoa ndani goli la kwanza Tusker 0 Police. Amekuwa baadhi ya wachezaji tajika wa Tusker. Abu Abu Shuto Kwale Ian Simiyu Itawawiru kama Kwale imeregesha Julian Mete imeregesha rudisha Tusker kimataifa ilikuwa ni kuwarudisha kina Yakil Mujalali kimataja Samuel kwanza anavyojitazama anasema hii imeenda mabingwa wa mwaka uliopita Aboud Omar kuna wakati mmoja Kwale alikuja Mfaransa mmoja mambo yake kombe lipewe captain Afrika
kata tukigo iko mare o clip go iko mag pinje Afrika kabine Gor Mahia biro telo ne Kenya tukigo iko mag CAF Champions League then team no ero mar Tusker biro tugo okombe no ero mano mar duol mochuno weche ko mag adhula e pinje Afrika mano CAF kata tugo no ero mano mar CAF Confederation Cup kanyo endo koro biro chalo nade kanyo endo gi timbe ariyo gi kima wuok e pacho kaendi kendo biro telo ne Kenya tuki machal kamani team no mar Police koro chako wuok nono gi lwete banka gitiko namba 2 tuki gi kika bende mai koro kombe mabende ne gigeno banka Gor Mahia jiso ka kombe no ero mano mar league maduong Police FC koro ne geno kanyo endo kombe ni endi mabende koro ne to Tusker ne otwenye e lwetgi kanyo endo poch ne pak kata poch gi pak ne team nero mare Tusker ka purwan weche ko makadhula pacho kaendi mabende joloche mag tugo no ero mano mar league mar ariyo mar adhula pacho kaendi mano dine kanyo koda patron margi Mark Nyamita mabende en jaod bura no ero gwengo iko mago mag Migori kwa chaendi kata mana MP Mark Nyamita mabende korone to ne patron mar team ni mar Migori Youth na chel kum jotelo ko mabende ne odhi gi team ni endi mabende noriwo jotukgo ka achiel koda joera go iko mag club ni endi mabende korono yuare kanisa no ero mano mar All Saint Cathedral bor Nairobi mon bikone ge dwokne obongo nyaka laga ero kamano banka otuotho kod gi season mangima kendo gibedo joloch kendo bende giyudo tiko mar the league maduong mapacho kaendi mano KPL kata Kenya Premier League kanyo endo ku Preparation ya game ya leo haikuwa mzuri au performance haikuwa mzuri au performance haikuwa mzuri lakini tuliprepare mzuri kwa sababu Jeshu pia si timu rahisi vile tumeprepare vile ambavyo tulipanga haikuja vile ambavyo tuliamini results haya majibu ambayo kupata haikuja vile ambavyo tulipanga ndio maana tukapata results baya kidogo. Okay, we have finished the last match of our normal running of the league and of which we used to prepare for the top 8 matches that are coming next week. So this was just a build-up match to gauge ourselves where we are and we are prepared for the knockouts in Mombasa. Tugo eko mag golf waido kanyene tugo nero mano mar ilungo ni NCBA Royal Golf no dhi nyime kanyo ende round mar 4 kabine tuko makamage no bagi eko mag Ruiru kocha cha reflecting this great support and the growing stature of this event. I think it's only 4 years in, yes. So well done from the strong field that showed up, shows how much people look forward to playing at Ruiru Sports Club. To our winner, congratulations on your achievement. Your dedication, discipline, and hard work continue to raise the standards of the game and inspire upcoming golfers. Looking forward to hosting you again and again. As you want to come and enjoy a round of golf, reach out and come and enjoy. Yes, mano kaka tukigo eko ne chalo kanyo endo janeno mar Kala TV. Pani tukigo eko mag World Cup dhi nyime kendo tukigie kibiro dhi nyime nyaka tarik 19 mar dwe no ero manyo. De mai FIFA World Cup mabende ni kanyo koda timbe mang'eny kanyo endo for the first time kowuok e timbe 32 nyaka timbe maromo kanyo endo 40 kod aboro maendi banka bende pinje go mag Afrika koro no med kanyo endo slots kata no med timbe mabende dhi e gik mag World Cup kowuok e 5 nyaka 10 ka bende sani endi pinje go mag Afrika nigi timbe maromo 10 e tugo mag World Cup mano piny no ero mano mar Morocco, piny no ero mar Egypt, piny no ero mar Tunisia, piny no ero mar South Africa, piny no ero mar Ghana, piny no ero mano mar Ivory Coast, Morocco, Algeria, Cape Verde kaachiel koda piny no ero mar DRC Congo gin pinje go eko mag Afrika mabende ni tugi eki mag World Cup. Abro ng'isi ni to pinje mag Afrika osewuotho nade manyo osetugo gisewuotho nade nyaka ne tugi eki chakre kata kamano dwoko manyoro tim no ero mar Jerman mana kana ng'isi motelo cha inoro kanyo tim no ero mar Curacao mabende ene piny mogik e bo piny mangima ka bende Curacao mae e tielo mokwongo magidhi e tukigo eko mag World Cup
kata kamano endo bende ne giloso historia bang' loyo Liverpool jatugo no mar Liverpool nochiwo kanyo assist 2 ka bende tugo ma kama endi bende captain mar Liverpool kendo captain no mar team no mar Netherlands Virgil van Dijk mar Liverpool kendo captain no mar team no mar Netherlands Virgil van Dijk ne oloyo gol ka Japan bende ne oko bedo ne gimayot ka bende tugo ma kama ne owuok amodhi gonda 2-2 Sweden gi Tunisia no gocho pane Tunisia wuok Africa ka endi pogi galo group stages nyaka ne dhi tugo kama World Cup ka Sweden no rodho gi kanyo endo radar no rodho gonde 5 kuma chiel tugo bende jatugo Isak ne oloyo gol jatugo no ero Gyökeres mar Arsenal bende no oloyo gol kanyo endo tugo no ero ma bende Sweden no rodho kanyo endo tim no ero mar Tunisia gonde maromo kanyo endo 5 kuom achiel. Kawuono tim no mar Spain gocho gi Cape Verde saa 1 then Belgium gocho gi Egypt saa 4 pani Egypt gi Cape Verde wuok Africa kanyo endo then Uruguay gocho kanyo kod Saudi Arabia saa 7 mar otieno mane group H kanyo endo then kanyo endo mago moko bende weche go bende wuok koni koda kocha tugo iko mag World Cup kanyo endo janino mar Kalativ. Kwang'ele kaka timbe mag Afrika osetugo kanyo endo Tunisia norodhi kanyo endo gonda 5 kaka nasang'isi cha ka gonde go iko mag Sweden no lo kanyo kod jatugo Ayari mano loyo dakika 7 gi dakika mar 96 jatugo Isak no loyo dakika mar 30 jatugo Gyökeres no loyo dakika mar 45 jatugo Sanvaje no loyo kanyo dakika mar 84 ka Rekik ne oloyo kanyo endo dakika no ero mar 43. Report mabende chopo na mesanieri mar tuke gi sani endi ni bang' tugo achiel kende tim no ero mano mar Tunisia Koronto Sariembo coach ma endi bang' ka Sweden norodho gi kanyo endo gonde maromo kanyo endo 5 kuma chiel. Wacho kanyo endo ni tim no ero mar Tunisia kata piny mar Tunisia Koronto riembo coach margi Sabri Lamouche mabende Koronto giriembo ma endi bang' tayo gi tugo achiel kendo norodhi gi gonde maromo 5 kanyo endo. Wacho kanyo endo ni after just one World Cup game coach Sabri Lamouche Koronto bedo sacked gi tim no ero mano mar Tunisia kanyo endo mano bende report machopo e mesa mar tuke gi sani endi ni Tunisia Koronto riembo coach margi kanyo endo achiel kachiel kendo koro ni to chuno ni gidhi manyo coach manyien mabiro tayo gi Gongo biro gocho kanyo endo chieng' tich adek. Koro timbe mag Afrika mosa gocho sani endi South Africa osalo ncho logi kanyo endo gonda 2 komachielo tim no ero mar Tunisia bende koro osalo. Tim no ero mar Ivory Coast osayudo loch, tim no ero mar Morocco ne owuok amodhi. Mane kaka timbe go iko mag Afrika osetugo nyaka gi sani endi janino mar Kalativ. Mane kaka World Cup be nyaka gi sani endi king'iyo tugo gi eki mag World Cup kamane kaka gidhi nyaka gi sani endi tugo go iko mago mag World Cup nyaka gi sani kamane kaka dhi ka bende king'iyo kanyo endo mana mapiyo piyo groups kako chung nyaka gi sani endi kwanyo groups ochung World Cup ka endi group A tuke mosetugi group A Mexico emotelo gi points 3 goal difference gino kanyo endo ka South Korea bende ne kanyo endo saloyo tugo achiel gin gi points 3 Czechia kata mana Czechia mano Czech Republic gi South Africa pokoloyo tugo moro amora ka bende Czechia nie thuolo no ero mar 3 kanyo endo gi negative 1 ka South Africa nie thuolo mar 3 group no endo. Koro group ni endi samoro nyalo mako dhogi gimoro amora nyalo timore group ni endi. Koro wabiro ng'eyo tuk Brazil machielo biro chalo nade kanyo endo bang' kanyo gi kamodhi gi tim no ero mar Morocco. Group D nyaka gi sani endi group no ero mar da USA otelo gi points 3, Australia bende gi points 3, Turkey gi Paraguay poko yudo point moro amora. Par ni Australia nche rodho kanyo endo Turkey, USA norodho kanyo endo Paraguay chigni gonde maromo 4 kuma chiel kanyo endo. King'iyo group no ero mar E nyaka gi sani endi German motelo kanyo endo gi points 7 gin gi gonde 7 kanyo endo kata goal difference of 7. Ivory Coast ni thuolo mar 2 points 3 goal difference mar 1 ikwero
ni thuolo no mar adek kanyo ka Curacao ni thuolo no mar ang'wen. Group F Sweden emotelo points adek, Japan nigi point achiel, Netherlands ni thuolo mar adek point achiel, Tunisia pok oyudo point moro amora nyaka gi sani endi kanyo. Then group no mar G itugo kawuono, Belgium gocho kanyo endo gi Egypt, Iran biro gocho kanyo gi New Zealand kochopo kinyi saa 10, Belgium gi Egypt gocho gi saa 4 mar otieno. Group H bende pok otugo, Spain gocho gi Cape Verde saa 1 mar otieno kawuono, then Saudi Arabia biro gocho gi Uruguay wang komolo kanyo saa 7 mar otieno kanyo. Then kiny group no mar France, Senegal, Iraq, Norway kiny tugo kanyo. Koro biro chalo nade gitwe